Warwakni machiegni nyakwa Ramogi Jwang' e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu, ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Ka wantiere sekta mar dusruok nyakwa Ramogi Jwang', ma ema ka wachako godo chenro mar ohala gi mwandu. Ka wawinjo sigand Max Mira Sidi, kae ouso yier wich mag nyidendi kaachiel koda ka dusruok mag wakeni. Bende ing'eni e sekta mar ber kata beauty inyalo yudo ohala iye ka. Nochake yo machal nade to taye nade? Wawinjane sigande kaka nochake kendo time kaunti ma Kisumu. Kuom nyinga an Max Mira Sidi, nyanya Kach Kajumba. Ohala matimo en hair and beauty, majorly human hair and beauty ma oriwore timo makeup, eyebrows gi lashes. Yeah, tatime Kisumu opposite Top United Mall. Ka nachake kidam. Nokachake at once. I started online. Kasto achako bedo gi physical shop nikech jipenjo gani to in located kata ere physical shop. Koro with the high demand, no chuna ma chako paro kuma abrokete duka. Koro karsani wantiere ondiek. Ni antie gi passion mar beauty. Personally, an aero beauty. Plus, nantiere gi knowledge achiel ariyo make human hair gigs. Back then kan nantie a campus na uso gande online. Koro inspiration moro beno gi motivation and from the clientele, the community mana agero. Kachako gisani uso gande TikTok, Facebook, gi Instagram, but majority of clients wo gande Instagram, gi TikTok, gi Facebook pe. Yeah, like sani piny masani aneno ka watch ni Gen Z yiero watch ni gi prefer social media moloyo ni nikech social media kelo networking. Yudo iwuoyo gi ng'ato ikiaye but at the end of it obedo customer ni obedo ng'ama koro ung'eru kodo e yo mar ohala. Challenge nitiere, iyudo maybe nitie clients moko ma ok chopo be kata clients misini inyalo kawo na mae abro kitimo na mae ni attack market, you get obro marketi bro nyisini nitengeneze tu nitaleta clients. So mano challenge. Mara ariyo en shipping. Ka ship mondo chop ni kai yudo ka o take long time as compared to time inyalo approximate. Koro mi client the exact time. No kobedo mayot nikech na save na ponjora savings. Yeah. Na chako matin no emomi na chako dichiel na chako matin na chako gi five dummies gin ye winjege these ones. So I started small. Then kaka business ne dhi mbele kaka na medo stock kaka be na medo expand. Sani ngima tek to okinyal beta ni someone will provide for you kata ibro yudo kony tomorrow nikech kata ng'ama biro dwa konyi no nyalo ol gi konyi. Koro gima motivate pile antie gi wado matin ma be achulo ne safe kuom ohala ni. Koro nyaka plus antie gi bills ma chulo. Koro mago te duto motivator tiyo pile.
odiochienge duto te rom chalre. Inyalo yudo odiochieng ni intie gi clients mang'eny, on the next day onge clients. Koro mago duto onego ilani e ohala. Ok inyal bedo gi mind ni nyaka iyud ohala kawuono. Nyaka iyud like client kawuono. Yeah, ibro bedo disappointed gi client. Ibro bedo disappointed ni financial management ni obedo poor. Like ibro feel like giving up, but no wale. Nintire odiochieng manitimo renovation mar shops. So ne take long as compared to the time mano nego gitieke godo. Koro no yudo kata nyaka pesa stock na sechamo. Koro na pinjora ni adoge wala koso nikech pesa maduog godo no be tek koro onge. Koro chuni ni mondi iol kata loan from bank kata the KWFT. Yeah. Ohala kiyot, dwaro chuny, dwaro determination, dwaro commitment. Ok inyal chako ohala tiketo ji tionge. Ohala dwaro ni ichako tibedo kanyo i-monitor, iwuoyo gi clients gi at a personal level, mondi i-create that community, that the client, the customer-client relation. Kuom yie wich wantiere gi imported wigs direct moa biro koselosi. Nitiere moko ma wang'iyo ka gin bundles. Koro iye kae be watimo wig making. Koro watimo ventilation. Watwango yie wich ma bed a full yie wich. Yeah. One located Friends Church near Crisco Church. Ochieng Avenue, Yomar Social Hall. Talk United Mall, Kisumu. Number mar simu minyalo yuda godo en 0748 174 982 kata 0731 881 456. Embui wantiere TikTok The Beauty Dendala, wantiere Facebook The Beauty Dendala, wantiere Instagram The Beauty Dendala. Wasewinjo sigan Max Miller Sidi nyakora moge jwang kende thuolo ni wadani mondo mi wawinji kaka inyalo bero chenro magi mag kungo mag rito omenda kod mago mag okumba kokalo kuom jalony mawuok CIC Insurance Group. Kawuono oleronwa mathoth kotenore kod weche gi duto achiel kachiel e chenro ni mar ohala gi mwandu. Erokamano nyikwara mogi an iluonga ni Ben Kiae. Atiyo gi kambi mar okumba mar CIC Insurance Group, miluongo ni Cooperative Insurance Company, branch ma Kisumo. Erokamano. Maduong' mwadona wuogo kawuono en okumba mar pension miluongo ni Jipange Pension Plan. Jipange Pension Plan en okumba mar keno ma kaka kambi maro mar CIC no okaw mondo mi ous ne un kaka raia kaka oganda Ramogi. Ang'eyo ni un ji mang'eny ma pok ong'eyo ni to ikeno nang'o. Jomoko ndege sirikal, jomoko kondege sirikal. To sana kaka wan ka wadwaro ni mondo mi okumba ni en okumba manyalo mana konyo kaka un joma jo ohala kata kaka un joma jo business. Kech jomoko matiyo gi sirikal ka tayari gin gi okumba margi matari ng'ado gi payslip madhi mbele. To in kaka ng'ama jo ohala, in kaka ng'ama ja business, inyalo nengo ni ionge gi okumba mora mora kata keno mora mora manyalo konyi. Ahinya ji keno ga gi bank. To maduong' moloyo no wiji bede kokumba mari manyalo konyi ka chieng' moro chopo ni koro i-retire to inyalo nuo kaka inyalo konyori. Koro Jipange pension en okumba maber ma wan godo ka CIC ma in iwuon inyalo kae mar higni 10, inyalo kae kata ma higni 20, inyalo kata kae kata kaka higni 15. Koro in iwuon ema inyalo neno ni inyalo kae mar higni adi. Sana ka ng'ama pod tin tinyalo kae nyalo chako kano pesa sani nyaka higni 50.
then kichopo igni 50 to kambi koro mi thuolo koro inyalo timo gimiluongo ni inyalo ng'iyo gimoro iluongo ni annuity no koro ene ma koro bro konyi koro ndalo ma koro iol, ndalo ma koro iseretire, ma koro kata in gi jony mang'eny mar del, koro pesa ne nyalo konyi koro inyalo ng'iyo goro yedhe, pesa ne nyalo konyi koro inyalo kata ng'iyo dheri moro koro inyiedho chak, koro imadha chak maber kaka ndalo machon manitegno manitiyo cha. Koro wanyalo kwayi kaka nyakwara Ramogi ni ibed ni ng'ama riek sani mondo ichak kawo okumba mar jipange gi kambi marwa ni kikawe to anyalo wacho ni obro konyi matek ahinya. Di mang'eny ji biro penjo ni to okumba makawo ni ichule pesa di. Gima unyalo ng'eyo ni kambi marwa mar CIC okete mayom minyalo kata mna chako gi siling 500, inyalo kata chulo siling 1,000, inyalo kata chulo siling 2,000, to gima duong' ni oluwore gi uwezo mari wuon. Ini minyalo amua ni to koro inketo pesa di to pesa ni bro konyi ka time no chopo. Daher mana paro nu kendo ni thuolo biro chopo sama koro iol ma ok inyal timo gimoro amora. To gima ng'ongo manyalo konyi ni gima ne ikano ema biro konyi, gima ne ikano ema biro konyi, kech gima ok ikano sani ok nyal konyi. Koro akwayo ni oganda Jaramogi ni wabedru joma riek sani mondo wachak keno, wachak bedo joma kungo matin mikawono ema chingno konyi ka sama koro iol, sama koro retire. Di mang'eny nyaka ung'e ni wabiro retire kata sama biro chopo makoro biro hol, to nyaka ing'e ni gine kikawe kata okumba ne kikawe okonyi nade. Maduong' moloyo ni ka iol koro ing'ama dende ojony, misetieko business ni kata sakoro retire, koro gini biro konyi ma iwuon koro ibiro nanong'a pesa mayom kowa kambiwa. Koro kosechopo higni 50 to koro ka koro ing'eyo annuity no koro inyalo amua ni koro ichuli per month kata ichuli nade nyaka koro itiek ni koro time ni orumo kabisa. To kadipo ni to nyalo kawi diere ka kata diere kanyo, then ng'ama ng'ongo gima duong' mawinjo ng'e moloyo ni kambi biro chulo ng'ama ni iketo kaka jachung' mari ma kisungu kata dho ngere dendo ni beneficiary kata next of kin. Kambi biro chule pesa kata eri mane weyo kata pesa mane kano kodwa, kendo pesa ni ok nyal lal nikech wabedo regulated gi jomiluongo ni RBA, Retirement Benefit Authority, ma gimoro amora bedo maber mok lal, kendo gimoro amora bedo ma ibedo kikano pesa mayom ma onge wasiwasi moro amora ma in godo. Koro daher mar kwayo oganda Jaramogi kamoro amora ma nitie kuwinjo ma ni kunwang'o thuolo to unyalo biro ofiswa kata unwang'o thuolo jowa mawuotho gada e fail, ibiro nwang'o joma wuotho e fail tibiro penjo ni to maru mar retirement benefit mar jipange pension cha mana winjo ka uwacho ulando mang'eny ochalo nade, then koro ibiro amua ni nyalo kawe kata inyalo nwang'o thuolo igo simu kata inyalo nwang'o thuolo ibire branch maro ma en Kisumu Regional Office. Kisumu en regional office mar Nyanza, to wan waduto wan gi branches all over the country. To Kisumu koni, Western koni wan gi branch regional office men Kisumu, wan gi Kisii branch, wan kod Obabe branch kocha, wan kod Kakamega branch kocha, wan kod Bungoma, kendo nyocha machiegni nyocha wayawo branch manyien Busia. Koro daher mondo mi akwau kaka oganda Jaramogi ni thuolo en mari, kik ibed ni ibedo piny to wiyi wil, wiyi nyalo wil gi gima kizungu wacho ni gima important mowinjo be ni watimo kaka oganda Jaramogi. Kik wabed abeda ni wiwa wil to thuolo biro bedo ni koro samodeko kata ibiro paro ka samodeko ka koro piny koro ogore gi kore ni koro nowinjo be ni timo gima kamachon to kitimo. Koro mane gima wakwayi kaka oganda kata kaka joma tiyo kod kambi mar insurance, saswa kambi marwa mar CIC Insurance, ni bi mondo mi ikaw okumba ni kendo biro konyi, kendo ibiro bedo ka
time makata sama koro retire cha ibro bedo ka koro in kod kue ng'ama ka okumba en gi kue moloyo ma ok nya bedo gi eni midhiero kata midekre mora mora manyalo bedo godo mbele kuro ero in kod paro mayom nikech ing'eyo ni kao okumba mabro konyi e mbele kuro ero otherwise ang'eyo ni ubro gonwa simu ang'eyo ni ubro limo ofiswa kako ofisa ma Kisumu wan Reinsurance Plaza Wedco Center in thuolo mar limowa wanyalo wacho ni mang'eny erokamano Nyasaye mondo gwedho oganda Ramogi. Wasewinjo sigana kod paro mano mar jalony nyako Ramogi Jwang e kinde ni yeno mondo miwa kaw yweyo machuok gi sani to ka waduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mano chaya sane bade. Machiek moro yano wang' maso nyaka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Nyaka sani wach pari pod ok chandi kata matin. Wach nitie ma pod chandi. Bende en kare? Gimoro amora marach bende osetimre ne? In wach pari asefwenyo ni ok chandi kata matin. Fiesta Production. Tich Abich ni e chenro wa mar ng'e jothumbewa. Watwak kod jalos ngolo Ken Kiche mar Fiesta Production. Because idoka an Ken ni atiyo gi Lady Morin, ni atiyo gi Dos Jasoba, atiyo gi Uma Basement, wanga jako lando. Kendo king'iyo thumbega mana loso, when it comes to marketing they use my song. Ang'o manyiso ni thum olos maber? Shida ma wan godo Atito today, if the family of Cubase or Loro Cubase, there will be no producers. Kik bai Tich Abich ni, kochakore saa 2 okinyi, to anwoye ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Tich Abich ka Tich Abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ka wadokocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsamo mandawea roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokol Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang e chenro ni mar ohala gi mwandu, kendo mor mara ni pod ikete chenro ni arino achaki nyaka sani ma pod odhi nyime kode. To par ni e chenro ni bende inyalo miwa paro mopogore opogore ma intiere godo kokalo SMS line wa main 3 3 6
nono kod mbui duto te mag Ramogi TV, ma en Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube. Ka wachako kawuono nyako Ramogi Jwang' kar ja ohala mar juma, wadamenyo sigana motero nyaka kaunti ma Kisumu e alwora Maseme. Kae warado kod Teddy Adio matimo ohalano mano mar sauna kata mano mar dumruok e yo mano manyachon ahinya, matiyo kod tie yien kod ite yien. Kawuono okonwa moro mantiere timo ohalani kaachiel koda ka midhiero ma tijni bende nitiere. Teddy Adio e ja ohalawa mar juma. Iluonga ni Teddy Adio, an Wood Semeka, ajaka Julu Kokera. Koro ohala ma watimo ka, watimo ohala mar sauna. Sauna ne wachako time 2018 nyaka kod kawuono 2025 wadhi kode maber. En ohala no man kod nweng'o nikech nitie kaka osekonyo ji welo mabire kaachiel koda wan joma tiye wuonugo kaachiel kod jotich. Koro en gima ber ma ka ng'ato en ohala maber man kod nweng'o e iye, kendo en gima ber nikech ober e yore mag thieth. Othiedho weche mag nerves, omiyo nerves yawore, othiedho weche mag asma, tuoche mag kor kod tuoche mamoko. Koro joma bire yudo konyruok mopogore opogore. Gima dhiro ahinya en jopiny, keche odiochieng' kodiochieng' wayudo clients man kod weche mopogore opogore, to wamiyogi gik ma gidwaro. Ko nitiege jogo mabiro kani kod tuoche mopogore kuomgi, nitie mogo madwaro rwecho, eka nitie moko madwaro mana fumruok. Sauna en gima chalo fumruok machon mane umowa kod agulu, gonget gi yedhe. Koro sani wakitime manyasani manyalo ting'o ji mang'eny, ji 20, ji 15 nyalo donjo e odno dichiel, to yudo konyruok mopogore opogore. Koro gima dhirowa kabisa en jopiny. Koro wayudo lokruok maber. Piny kucho kane wachako piny kocha, ne wantie kama ne warent. To ne en kama diny, to bedo ni ne warente no ne miyo nweng'owa ok bed maber ahinya nikech ne wachulo rent kod gik mamoko. Koro kane wase yudo ngufu maber, kama ne wayudo thuolo mwanyiewo ka, mochak gere, mogere mutieke. Koro kane wasudo kuto wabedo kod lokruok malach, wayudo welo mang'eny, wayudo koro customer bende yudo service mabeyo kabisa nikech thuolo koro kaendi koro lach moingo piny kama ne wantie. Kaka pile ohala kiketo ok inyal keto pesa machalo kama ni midwa ni gine. Koro kaka imedo dhi e kaka gik moko dwarore, to nikech itimo ohala pile ka pile to pesa bende medore. Koro nitiere kopogore kod gedo, to nitiere machine ma iloso kod jua kali ma eng'enyne ne mokawo pesa mabet kore lach matin mondo mi ikete. Koro kwanyalo nyiso ng'ato dwaro ohala pesa mang'eny ahinya nikech mano nyalo goyo chuny ng'ama nyalo dwaro chako ohala bilani. Koro inyalo chako gi kama intie, kech en gima ok ochuno nyaka iger odi wuon. Kane wachako piny kucho, to ne wachako gi rental, ne wayudo ot mane ng'ato osegero already, to wa modify kaka ne wadwaro. Koro kane wabiro ka to eka wagero mekwa. Koro onge specific pesa moro mwanyalo nyiso ng'ato ni nyaka ibed gi ma eka mondo chak gini. Challenges mantie kaka nawacho napimonu motelo en sama ne wachako, ji ne wuoro ni en gima chal nade ke sauna en gima kidonje e iye, tigonyo lewni, titweyo suka. Koro ng'eny ji paro ni samoro en gir juok. Koro ji ne pok ong'eye maber. Challenge mar ariyo gin weche mag yien. Kech wachwake gi yien, koyudo ka samoro yien mana luorawa, joma oseuso norumo ko wachako omo yien mabor. Koro weche mag ng'ado gi kaachiel kod transport manyalo kelo challenge gi gik moko matin, nikech sama ichake kama to nitie license midwaro, nitiere mag county, nitiere mag health. Koro mago duto bende kisebedogo to wanyalo wacho ni minimize challenge. Koro ber ng'enyie maloyo rach. Ber mwaseneno achiel kuomgi, king'iyo compound ma wantie, ober, oduong' kendo lach maber, kata mana gedo mare opogore kama ne wantie mokwongo. Koro mana achiel kuom ber, oseloko ngimawa, to oseloko ngima jogweng', oseloko ngima joma bire. Koro en gi ber nyadi mang'eny nikech joma change, joma nweng'e, joma yude gik mopogore opogore bende yudo. Koro odwa bedo gi ber mang'eny ahinya mapimo de tama sani.
Erokamano. Ohala ber nitiere gik moko 7 kata 9 manyalo wacho mag ber ohala. Achiel kuomgi, ohala samichako to dholuo manoluonge maberie matin no ohala, to king'iye gi e yore moko ibiro yudo ka Kiswahili luonge ni biashara. Entie kod lal kaka Kiswahili wacho ni ikri ne asara. Alafu kizungu luonge ni business. Business ni miyo ibedo busy. Koro ohala ber nikech oketi busy, iwuokie weche makage kacha madoma kikod jomoko kata kor gweng'. Ohala ber nikech koro kelo nweng'o momiyo iluonge no ohala no, mamiyo ibedo gi giri wuon nikech indikori kendi, inyalo yepo sama in midwaro, tinyalo loro bende sama in midwaro ka onge ng'amo miyi pressure. Alafu koro nweng'o ne bende ber moingo samoro tiji andika nikech koro itime at your own pace gi kaka in iwuon midware. Koro kohandwa ni onyalo betie maber moingo mamoko nikech nitie kaka en unique ma en kiseketo gik moko in place, koro customer mabiro koro donja kende, services mimiye tin kabisa, kisemiye suko gine koro gik mang'eny gik motimo otimo mana kende. Weche mag ohala gi odwaro lony matin nikech ng'enyne jomoko separo ni ng'ama timo ohala ok en ng'ama odhi skul maber. To timo ohala dwaro lony matin ahinya e weche mag finance nikech kochopo kama inyalo ndiko ji 5 6 mondo tim gimoro gi supply, to nyaka ibed kod lony. Ka in kod lony maber kinyalo maintain jotich, i-maintain suppliers, ka bende maintain ohala no. Kaka nawacho ni motelo no ohala no wachako 2018 nyaka kawuono 2025, sani en higa madhi 7 to pod wa maintain to wamedo mana dongore. Nyiso ni nweng'o nitie to warite maber gi lony manyasani bende mitimo godo ohala. Direction ka kuma intie wantiere Olo, ka iwuok kichopo Olo tibro penjo kamiluongo ni sauna. Ka in ng'aman kod means mari owuon to bro depend gi direction miwuoke. Kiwuoke side ma Kisumo tibro kadho Olo matin, is about en gimoro kilomita 1 kuwuok Olo nyaka kama wantie. To kiwuoko side ma Bondo tibro kadho okichop Olo, en ibro baro nitie signpost mwaketo maduong' kabisa ma marachar to ndigi rateng' ma ondik maduong' kabisa ni Kwe Wellness Center. Nengo wa okrach kaka sauna wachajo siling 500, onge time limit, en gima kata kibiro saa 4 okinyi tidawuok saa 1 odhiambo tichulo mas siling 500 kende. Masaji nitie ma wachajo siling 1,000, gima wachajo siling 1,000 gi 500 kendo wane manengo yotie town mogik. And pedicure wachajo siling 300, alafu antie kod body scrubbing wachajo 700 bob kende. Namba simo ma anyalo yudo wago en 0727271953 kata 0717655740. Koro machiwo mogik ne en mara wuon, machiwo machielo no mar CEO. Nyakwara Moge Jwang', wano ema kelo e giko mano mar chenro mar ohala gi mwandu. Wasewinjo sigeni 3 makawuono mokelnwa ka kod jalony kachiel koda ka johala 2, to mano ok en giko. Ni mar juma manyien pod odhi menyonwa lima moko, wamiri riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donjie viewsasa.com. It's big, it's better.